Kawachako ne jokanyo mag ODM ochako chenro mar tego duond burano e gwenge duto mag ODM nitiere kod huma kagiramo ni ogibiyie mondo huma mar UDA omedre gwenge ma ODM osebedo kod huma malach. Duond burano no bago romo gi jokanyo mage gwenge ma Migori. Juma nigi ler mathoth. Eromo mani obage chuny bomano ma wendo babene ne ochopie kod bono ma ugunja opio wandae to akaw tende kod yore mag tego duond bura mar ODM ne omipek. ODM e chuny Azimio koso tungni obete kindwa wawegi donge mano teko mar Azimio koro timre nadi onge. Chwakuru gwengeu mondo wa remain relevant in the political arena. Jokanyogo mag ODM ne osingo tego duond bura mar ODM e gwenge duto mag Nyanza mondo koro kik gimi duond bura mar UDA thuolo mar bedo kod huma e gwego mag Nyanza ma ODM osebedo kod huma mathoth. Oda kata Kenya Kwanza onge kod excuse to pretend ni gibiro turwaka manyo membership. Kako ridwaro kom mitimo go maendeleo to nyaka ibed go kumba maduong' miluongo ni chama ma isorogo kidhi manyo go komno. Josiasa e kaunti ni ma Migori mane oyuore romoni ma oting'o gavana ma Migori Cheleako jibono ma wendo Walter Owino kaachiel kod mano masuna West Peter Masara ne osingo tiyo kamoro achiel kod jotelo duto e duond bura mar ODM matego duond burani e kaunti ma Migori. Ng'eyo ni yiero ma 2022 nyocho mawa to dang' wabed jok mofuwo manade ma nikech nyocha piny otho ni tiwang'o dero. I'm ready, you all the necessary support kaka chama, kaka platform na wendo constituency, mondo wane ni pegi. Jod bura ma ogunja pio wandae ne owacho ni jogo mane oyier kod otiko mar ODM to sani siro piny owacho ok gibiyenegi mondo koro giduogi e duond burani. Omiyo kini chama mar ODM to yieri kata gweli nyaka ilu chik macham. Jawa mosewewa masani koro chiemo kod oda. Ibed mbunge, ibed MCA, ibed ngata. Once you have gone, tikiduog confuse jowagi. E kinde romo ni mar ODM, siasa mar paro machik mar omenda kaachiel kod twak maende dhi nyime e kind Azimio kaachiel kod Kenya Kwanza mabende sani koro chung bende ne omienjo. My view, unless I'm convinced otherwise, let us count those talks as finished, as done away with. We entered into this bipartisan talks in good faith, but it has now been confirmed that Kenya Kwanza or UDA were not sincere from day one. Jod burago mag ODM ne oramo ne ogidhi siro paro mar chikni. But in the unlikely event that they use coercion, they use bribery, they use intimidation, or any other unorthodox means to push through that bill in the House, that will mark the beginning of massive demonstrations and mass action that has never been seen in this country ever before. Coming to overtax them. As a member of parliament elected by the people of Awendo to represent them at the National Assembly, I want to declare it here and now that I am going to vote no. Romo mar ODM obiro mane kinde mar romo dwe achiel kende bang' ka jokanyogo mag UDA bende ne obedo kod romo margi e gwenge mag Awendo kama ne gitwak e yore mag medo huma mar duond burani e kaunti ma Migori. Juma, Ramogi TV, Migori. Kawadhi nyime ni ringre maromo 10